Mogiro kamano kuom keto bro bedo ka watudre live matudok mar riadek auchiel nono bende inyayudo achiel kachiel kokalo YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV wagombaka kendo nyisa ni inena ka intiere kanye kimia duoke weche manyien mopogore opogore ma wabro bedo ka wakelo ni gi elak seche go bedo kwa chako gi report ma bende owuok kar chung'od bura ma Juja ma bende uchoponwa gi lak sechegi en ni nyakoram kojwang jar bura ma Juja George Koimburi oyudi ka ojwang e puoth Kahawa e county ma Kiambu ka en kod hinyruok bang' ji moko nyong'wane kendo lal kode. Jaod burano kod jopiny osebedo ka ywak mondo miyangnegi kuma ne jaod burano odhiye to kane olal chiegni tich abich juma ma okadho. Gikone to jaod burano ma Juja George Koimburi noyudi kojwang e puoth Kahawa e county ma Kiambu ka en kod hinyruok bang' ji moko nyong'wane kendo lal kode.